Odio machielo nyakurom gajuang matarika par kod auchiel dwe mar adek gana ariyo prariyo kod abich. Machiegni ma en chenro mar imore e Ramogi TV waikoni weche mosebedo katimore nyakurom gajuang odiochiengni mangima kabende waketo wang'wa machiegni ahinya mago mosebedo katimore e pinje maoko ang' nwanyisi achiel kachiel mago mosebedo katucho kabende kawuono kanisa mar Anglican nogolo chik na josiasa ni kik giland omenda magigole kanisa kabende ok oyienegi goyo siasa e altar. Duto waikoni hodhia makawuono kaka pia roko pachila marote machuoke na rio adek. Ochano kabene wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magithundo iche. Kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii itaendelea kusumuziwa. Tend kanisa Anglikano chungojo siasa kitwage altar kamarufuku bende oketi ni onge lando kwan kata nengo solro mangato chiwo. Yewni bedo sil opong te koro oknya bedo tamak kada kabiro kaenyowa. Familia moingo miario e Karachuonye kaunti ma Homa Bay konolal bang' oula momore ka owuok e god uma kendo ywero miere gi mwandu. Niliangalia aliweka mfuko, watu wanasema iko na nyoka kwa mfuko, akaenda kukula kwa mtori. Rawera maja higni apaga beach kedo nengi mane hospital bang' chamo thuol mantie kod kwiri Bomet Central. Ensa deke wange nyakurom gajuang wantie jalo kumora Belinda Phillips nyinga Lydia Okeo. Machiegni nyadichiel kendo kanisa mar Anglican nogoyo marafuku josiasa mabire kanisa kendo loko kar lamo kargi mar siasa. Bende igolo lendo makumo landa yanga omenda mangato gole kanisa okang' makoro hinyo josiasa mano chopo e kanisa mar St. Augustine nesike madaraka kaoriwo kodaka mane Angel Jatan Penya machon Rigathi Gachagua. Defo mara wota nyambaga chako na chendo maro imore gi report no heyo machal kodma. Ekinde lamane obagi kanisa mar St. Augustine SCK bade madaraka county ma Nairobi. Ka mane jotelo ma kanisa jo Kristo to kata mana josiasa ne yude chimchuny. Ka ema josiasa ma yudo thuolo magoyo siasa kendo bolo weche mag siasa machuo jok magipiem godo kinde ma omigi thuolo mar mosoji. Kata kamano kawuono ne weche opogore chal mane githalo pi mochikore. Na basi tukaona kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii itaendelea kusumuziwa. Kaka yurinyisu kitelo kinde rwako bishop manyien moyier Jonathan Kibiru Dolo Lesapit okoni kanisa seteke kod josiasa kinde ka kinde gino manyaka chungi kod tendinde. Hivyo ndivyo ingekuwa mambo ambayo inashughulikiwa na viongozi wetu badala ya maneno ya vyama ama migawanyiko zao, na ndio sababu tumesema basi kanisa haitakuwa jukwaa la kuendesha siasa hizo, na hii hailengi wale walikuja leo, tunasema kwa wote. Kendo mondo med keto wachno motegno Olesapitu tuno josiasa mane kanisa kanyo moting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, Eugene Wamalwa kin mamoko. Rigathi Gachagua is with us. Sapit Orlando lai kod chenro ibiro tigo do kaka kanisa. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. Dolo Sapit bende onyiso ranyisi to kata oko mar kanisa chal ne mana macha. We need the young people to lead in good singing. Ekideno bende kanisa nyiso josiasa mondo duok chien siasa mapachoka. Kenya haijawahi kujua
namna ya kusitisha kampeni za siasa. Baada ya uchaguzi moja tunaanza immediately kampeni za siasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi Migori, tulono muoche kinde johera mag gavana ma Migori Ochila Yako kod johera mag jaod bura Mauriri Mak Nyamita e kinde opich adhula mane itugo e alap maduong' ma Migori. Koko no muoche kinde mane opira oserumo kendo nochuno johera mag adhula mondo miyo many rode magiwuokgo. Jotelo ariyogo luore seyo moro ka moro kagisiemore ewi tim mar tulono. Gavana Yako oseyo Nyamita kuom chayo tende ka Nyamita to wacho ni en onge gi lweny moro amora gi gavana Ochila Yako. An kanyo kaka patron mar tim. Jogo chako bayo nwa kidi. Gichako goyo mtokniwa gi kite. Police mane nitiere under command mar Sergeant Waziri. Kech waziri na ng'eyo. Odhi ochung' mbele kacha. To joka bawa gi kidi gimbende gibayo tiagas kuma wantiere. Hawi maber ni jite uwok onge ng'amo hinyore. We must learn to coexist with each other. No one is going to stop me from going to watch a game of a team that I have nurtured over the last 8 years. Raila Amolo Odinga no wacho ni okodwar koko e Kenya ka, odwaro ni vijende matindo, mine matindo oyud kindegi kendo service maber e sirikal. No wacho kose oko wacho. Omiyo sani osewacho ni dwaro ni mondo ji oti gi kwe kogik sa siasa to ng'ato wacho sa siasa. Jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo okono jotelo moyiere pacho kae anyamago to moyiere piny owacho maya Kaluo mondo miyo nywak lwedo kendo oti kanyakla gi piny owacho mane onigi kelo dongruok Kaluo. Omolo mane wuo e kaunti ma Migori wacho ni winjruok mar tiyo kanyakla e kind ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto en ranyisi mar yo ma oganda Luo sani owinjo bed ni luwo. Winjruok ma kamano owacho ni geto chwalo piny Kenya mbele yor dongruok nyaka higa 2023. Our MPs are very clear in terms of how we are moving forward as a country. We know that His Excellency the President 1 week ago signed a memorandum of understanding with the party leader of ODM, the Right Honorable Raila Odinga, and they have agreed on working together. What we must take out of that is that they are giving us a good opportunity to push this country forward. We are not leaving any part of this country behind. And this would be the way to go, not just up to 2027. It will be the way to go up to 2032. Kwa dhimiro edo ni kalore gi chik mane doho golo mar siro thicho oko ya PC Governor Mameru Kawira Mwangaza ikro koros chakre ya lapma mwendantu ebo Mameru kama jadolo Isaac Mutuma igeno ndi chamwe muma kaka Governor marangwen ma county Mameru. Komiti motelo motele timo ikro makamano no timo limbia lap ma no kama bende arita bende oseridie kawelo modhial maigeno bende oselos listi margi. Jotelo maya e county no nyiso yie margi ni Reverend Isaac Mutuma biro riwo wi oganda Mameru kendo duogo luor mano oselal e county Mameru. Tunatarajia wageni wengi kutoka nje ya county ya Meru ili waweze kuja kushuhudia siku hii muhimu, kwa sababu kwa kweli Wameru wameteseka sana for the last 2 years. And na kama vile mmeona after court imetoa hii ruling kumekuwa na celebrations all over, watu wamefurahi sana na tunatarajia watu in thousands. Now we are prepared, tunawakaribisha, tuko na capacity ya kutosha ya kuwa host hapa kesho, tuko na tents za kutosha, kila kitu iko hapa ya kutosha na security hapa iko tight. We also expect the former governor, whom we thank so much for the work he's done for Meru. We expect then her to hand over the trampings of power to the incoming governor so that the Meru county can run even better, even with the peace and development can be seen by the people. And as you can see behind me, even the effort there is from the youth, from the churches,
from the assembly. Already the talks it all. And behind there, already there's tractors already working, even before the governor is sworn in. Jagoro mong'ere migao matudruok pinje maoko Korir Sing'oei oyango Kenya timo duto manyalore mar reso ja Kenya Margaret Nduta manyo makie piny Vietnam gi yath mamero ji mar obuaburu kata cocaine. Nduta owinjo bedni kao chunye oko gi tend piny Vietnam kaluwore kod chike ma pinyno ma oketo ni kum ma imiyo ji moyud kod yedhe mamero ji en mana nek. George Bati tiere kod lero. Kodong mana seche matin to ichiwo kum mar nek ne nyar Kenya Margaret Nduta Macharia manoyud kod yedhe mamero ji kido mag obuaburu kata cocaine e piny Vietnam. Jo Kenya kokalo mbui osundo sirikal mondo many kaka inyalo res nyadendino kendo gole lak tho. Kaluwore kod ma, jagoro mongirore migao mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei oyango ni Kenya temo duto manyalore mondo gires Nduta Macharia. Sing'oei okoni kata obedo ni buch Nduta ma en jegni 37 tek kendo yogajore kaluwore kod chike mag piny Vietnam. Isetudore kod jalup jatend migao mar tudruok pinje maoko ma Vietnam kendo gimanyo kaka inyalo res nyadendino. Kaluwore kod min Margaret Nduta, nyare mane owuok ni dhi manyo tich e pinje maoko ne omiyo osigo kod jal moro mondo terne miyo moro e piny Vietnam, kendo nyare ne kia gima ne osigo no ting'o. Alipeo ni Njoroge akamwambia apelekee mama mwingine na akirudi ampatie kitu amrudishie. Leo akifika Vietnam akashikwa. Na hiyo ilikuanga mara yake ya kwanza kwenda, na unajua mtu akienda safari atoke hapa ende safari ambapo haezi jua ama nchi yenye hajui, kuna yale taratibu yenye anafaa kufuatia the routes naye hajui. E kindeni makoro muoch kayo wuon nyodo okwayo piny Kenya mondo res ne nyare kendo kaber to kele twe pachoka. Mimi amuomba munisaidie, muniletee huyo msichana huku, alafu mkitaka kumfuga mumfugie huku, mpeleke huku Kenya. Na muomba tu. Kakoro ngima Margaret Nduta nitie lwet sirikand piny Vietnam, anyuola mare tero lemb geno ni kwayo mar sirikand piny Kenya inyalo winji mondo we thuolo nyargi kendo duoge pachoka. George Bati, Ramogi TV. Familia moingo 200 location ma Koyugi kar chung'od bura Makarachuonyo kaunti ma Homa Bay kwano lal bang'o wula momore ka wuok e god uma kendo kelo kethruok mar mwandu kaluwore gi koth maduong' manyochwe gwengego. Aka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa familia moko ulano odare miechgi bang' ute gi ruombore piny. E kindeni ma koth mapek igeno ni pod biro medo chwe kor gwenge mopogore pachoka, moko kuom jopiny osechako neno midhiero ma ikelo kod oula kaluwore kod koth madhi nyime gi chwe kor gwenge ma pachoka. E location ma Koyugi ka chud bura Makarachuonyo, familia moingo 200 nowito mwandugi mathoth ka moko bende odong' maonge kama ginyalo jote bang' koula mapek manomwomore kowuok e god uma kalo e miere mathoth e gwenge moko 7 alworano kendo weyo lal maduong'. Chuodho ma pod okwamo e miere buora kod yore madonjo e mierego eko kelo ranyisi mapek mar oula manowuok e god uma kendo weyo komuko ute mag familia moingo 70 masani koro jote skund primar Makandiege ka familia bura bende nowito mwandugi e kinde masirano. Koth nomonjowa mapek kendo kodhno nokelonwa lal mathoth kaluwore gi oula. Nomuko utewa, jamni notho, gwen notho, utewa be nolwar makata kama nwadage onge. Nwatudre gi chief area chief marwa nokonyowa kendo kelowa nyaka kama wanyalo jote Kandiege Primary School ma wantie nyaka sanie. Nigi konywa kaka wanyalo geng'o wach mar oula ni. Yewni mang'eny osedinore mamiyo oula ni negowa ka pi oa malo northward kendo biro ka maonge gima nyalo geng'e. Pi noa malo gi speed oula Homa Hill. Homa Hill gi speed mamalo kech yewni obedo sil opong' te koro ok nya bedo tamakt. Koro gikunywa yewni mondo pi odhi. Moko kuom familia mano oula muomo miregi kendo sani koro jote skund primar Makandiege wacho ni ne gitony tho matin nono e kinde masira mar oula no ma bende pod okelo buok maduong' e gwengego. Giywak ni sani koro onge kaka ginyalo konyore e kama koro gijoteno ka suna kod kech bende kayogi, gino ma koro miyo gibedo kod luoro mar gamo tuoche mopogore. Utegi nokethore te kendo dhok no diel nodhi achiel kendo gwen nodhi.
Nyithindo ne wahao mane wi pi. Mondo bi waninde classes ka. Ne waneno kane wanindo gima notimo wa. Suna no ka wajoka ma. Banda no dhi te. Ne onge gima ne jogi nyalo chamo gotieno. En mana kochopo gokinyi to wayudo mana jomoko momiyowa sukara kwota wachwako waonge kata gima wadhi chamo sani. Nyasaye koyie to timne jo government maber. Familia mane mwandu gi okethore kinde masira mar oulano kwayo sirikal kaunti ma Homa Bay kod sirikal ma malo mondo yochwalnegi e konye kambi kama koro gi joteno kod manyo kaka inyalo bar wang'o oulano kik chak muom mieregi. Gimomiyo pi hinyowa waonge gi yewni mageng'o pi. Da wan kod yewni mokuny mageng'o pi dikoro pi ok nyal monjowa kaka nomonjowa gi. Wakwayo sirikal koyie to gireswa gi gima wanyalo konyore godo. Mar ariyo, yewni odinore koro pi biro gi spidi man malo. Ndara ni plain koro ok geng' pi. Koro wan loka mar ndara pi kadha ka biro ka hinyowa. Gigewa odhi mang'eny, moko ni manyo mane ichuodho, dhok otho, jamni otho gi gwen. Kandege primary ka wan matek kaka wakonyre onge kata gi nyithindo, gige umo onge, gige nindo onge, matrese omodho pi, gi chiemo mwanyalo konyore godo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Familia moro dong' gi midhiere location mar Ang'ul Nyakaji sub-county bang' lweny muoche kind owete ariyo kendo kelo tho. Geoffrey Okoth ma jahigni 32 nowito ngimane kinde mane lweny muoche kinde gi owadgi moyange kaka Samson Anjejo bang' kane Geoffrey dwaro ng'eyo gimomiyo otong'o yien moro ei dalagi. Ne gichako duokore eka lweny nowuok e kindgi kendo gichako dhaw ka gitiyo gi ojalo mopaki. Wuod Samson moyange kaka Zado Kotieno masani obilo sendio nodonjore e lweny no kendo ochadho gi beti ma onego wadgi wuon mare manoriko dhaw gi wuon. Osipidi ma alwora no wacho ni rawera no noresi e lwet jopiny manopong' gi mirima kendo sani odine tesendo bila mapapu nditi ka wuon mare to noringo e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Jopiny gweng' mam Kamasawa West Kochia location e kar chung'od bura Marangwe County ma Homa Bay no monjo tesendo bila Mangegu ka giseo bila mawuok e tesendo bila no kuom ne temo makorawera moro e gweng' no tok chik. Obila tesendo bila Mangegu mane ni kod nyamburko ariyo no donje gweng' no mar makorawera no kata kamano dwaro margi no tore bang' jo gweng' wuok oko kendo thiro dwaro margi no ka koro giseo bila kuom we achije ma onego gi maki to rawera ma onge ketho ema ne gidwa mako. Jogweng' wacho ni nitiere achije adek madongo e gweng' no ma olo gi kueyo rang'enge ma obila onego bed ni mako. Jopiny no chokore nyaka tesendo bila Mangegu ka ginyiso ich wang' margi. Wach mano chandowa en wach mar nyithindo mosebedo ka chandowa. Gine anyuolawa no chuno mondo anyuola ogol kata osebedo piny ka mogolo nyingi oko e anyuola kaluwore gi timbe ma gisebedo gitimo. Gibiro gikwale kor gweng' to gidak town. Gima no chuno mondo kaw okang' mondo bi ka police en ni gin criminals to gine mag gibiro gidwaro joma innocent e kor gweng'. To nyathi yuora mimanyo makata tere mar ng'ato pok ogombo. En kata gimoro moro michich gi kor gweng' pok ondike. Wach ni ochanda kabisa. Konywa uru sirikal. Wan matek e kor gweng' nikech nyithindo mokelo jogi to nyithindo mose nyaka kwelo magik moko kwa bed gi kor gweng'. Ko gimany sa 10 ma nyathini dho to gwe maka ji onge to dikoro wakia kuma entie. Obedonwa malit. Nindo tamowa pod wasiko makwa dangni. Wach no obedona malit jothurwa. Ne uru kaka ukonyowa. It was because of an incident which was reported at the station. A case of assault stroke breaking. And officers were on operation to arrest the suspect who was reported. But unfortunately, the community turned wild
and resisted to prevent the suspect to be arrested. Gikone jadolo mar kanisa mar Christ Impact Church omaki kendo chwale tesendo bila Nakuru. Jadolo no mose yangi kaka Peter K odonjne kod ketho mar ocho ratiro mar rawere machuo kod moko kuom jodolo mabende tie kanisa ne. Kaka Judith Munilero noa jumbe ariyo mokalo jokanyo mag mbui mar TikTok no monjo kanisa ne ma Nairobi bang report wuok ni osebedo ka otimo anjao ne chuo kod yawuowi e yor achuna kokalo e kar oko maduong'. En odiochieng' maduong' ne yawuowi kod chuo ma osebedo kamanyo ratiro maggi moko kuom higni ariyo koro. Jadolo Peter K mar kanisa mar Christ Impact Church omaki jumbe ariyo bang' johera mag TikTok e chenro ma otisi kaka TikTok kot Kenya monjo kendo ketho gik moko e kanisa ne bade ma Nairobi. Jadolo ni tudo kod timo ne chuo anjao e yor bembo kokalo kuom kar oko maduong'. We received information through media that there was a prophet who had committed an offense of rape. We followed up the matter through our books and we found that we had a report that was reported here in May 2022. The suspect was today arrested at his residential home in Ruiru by officers under this command and will be arraigned in court tomorrow to face charges of rape and indecent act. E bath jadolo ni bende ne omaka chich machielo ma ichich goni gisebedo ka gitiyogo kanyakla e timo anjao ni. Alongside the suspect was arrested one person who will be charged for conspiracy, a different conspiracy for the same. For the prophet is called Peter Kimondo Baragu. The other guy is called Gashoka Ezron Joroge. Higni ariyo ma okalo, achich moro nogo report e tisendo bila ma Nakuru Central, kata kamano ratiro mare ne ok oyudo. Kitu ambacho iliniamusha ni uchungu. Kama nimelala nikasikia uchungu sana, kuamuka kuangalia naona ni huyo Peter Baragu anafanya kitendo hicho nyuma yangu. Katendo bila ma Nakuru to koni jadolo ni osebedo ka loko namba mar simu kod kuonde ma oyawi e kanisa gino ma osemiyo gi pek e yude kuom higni ariyo. For the last 2 years, the prophet has been on run. What I've found out is that he's been changing locations, and that he's been changing locations and the phone number. That has made us difficult in tracing him within the 2 years. Jadolo ni biro chwalie doho odiochieng' makiny kod ketho mar timo time mag anjao ne chuo e yor bembo kokalo e kar oko maduong'. Judith Omondi, Ramogi TV. Kurom gajuang daikan prayo kod achiel bang' sadek mar otieno chenro en oimorero kamano kuom keto Ramogi TV. Pastor kata Reverend Dickson Ongola wacho kacha ni entie kod minot. Pastor Rael kod jaduong' Joshua Odongo Ng'aro wacho no wuoro kaka weche ogar kawuono ruoth ema mondo konya piny. No bende ote mar Jacom Gideon Medega nyakwar Dorka wodo yomo gang wacho ni entie Kisumu gi osiepene Eric Ondijo wodgi PS Raymond Omolo kod Speaker Jojo Kede wacho ni gimoro ahinya kod chenro. Kara no bende ote kanyo mo ora gi Okelo Aluoch Jakiranda. Okelo wacho kanyo ni jotelo ma Migori noweyo dongruok tinde en mana dondruok onge gima dhi mbele kata wacho ni okoyota ahinya Migori County. Beno Masonko Mikai Keloke wacho kanyo ni entie gi wuon pari Kevin Adada. Jo Nyabera te wacho no kaumosa gi jo Nyatoto te ato wacho ni Kona Koito Guyo Paul Ochola gi Masonko wacho ni jogo te gin go cheno chingo mwaka nchire Kisumu wacho kacha ni oyie kendo siro motegno wach mar tamo jo siasa wacho pesa magigole kanisa karo wacho ni kara Dr. Joshua Ron okland ga pesa mongolo kanisa en kama ler mar wach Nyasaye kik go e siasa ero kawara hinyo chieng. Aino bende Pastor Juma Rundu wacho ni entie kodwa e chende kinde ni kaito bilani no kanyo ote mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere mu budho gi familia mare kod min gi Christine Oniala kara wacho ni oula nego gi Kibiri ka wacho ni ndara maluwo Kadel Kandiege kadhi Nyangwete olokre aora kendo wacho kanyo ni ndara no okuongo ne MP gi koro
kwa Raila Odinga gi Ruto mondo mi olosi wach darano gi nyore kaka jopiny. Mano en kwayo mwacho no chwalo ne Raila Molo direct gi jatend piny Kenya William Ruto mondo mi okonygi nikech kethruok mar ndarano oseo kata ike ng'eny molo jatend kara jaod bura margi. Setho Dhiambo Jarusinga wacho ni en gi Michael Odede kachiel gi Andrew Kongo mora ahinya gi chendo kae to Kauli Bernard mar Migori County wacho ni jodolo mabambo chuo dwani olimne gi en tim marach kabisa, tim ma ok winjore owinji kata dier oganda. Otis Tinga Oganyo wacho ni olemo ne nduta oduogi kae kongima kae to wacho ni wachno lokome koyo Nyasaye mondo telne en koro luor kata dhi e pinje mag diaspora kaluwore gi mago matuche. Uma Biti wacho ni entie Polytechnic mano mawego. Jakogelo Odhis wacho ni hembe entie Kogelo Papo Riang Twist kendo wacho ni min pilot Morino Dhiambo mano hango kaumos mage. Dennis Odongo wacho ni Mombasa weche gichope makare kae to Chris Nyakwaro Luoch bende wacho ni Nyasaye kende makoro owinjo bed ni ng'ado ne ng'ato buch tho. Wayo matin maino imore kikidhi mabor. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Obila morete sendo bila masosiot Kericho owito ngimane bang' dere kod tond wuochege mag tich. Obila ni mapoko yang nyingelela nikech pok anyuola ne ong'eyo wachni mar thone. Wachore ni nochwale sendo bila masosiot kowuok Roret. Nyaka sani pod onge gimoro amora moseyudi ni oweyo malero gima omiyo ka ngimane. Kata kamano obila osechako timo nonro mar yango thone. The officer is just about 3 days old since he reported to this station. And from the officers who served with him, from Belgut, from Buret, and here, he looked disturbed from yesterday. And we suspect that he could have been having some mental problem. So when we arrived at the area of the incident, we found him still hanging on the shoelace that he used to commit suicide. So the officer is averagely 49 years now. So far, we have very scanty information about him because he's been new in this station.
And we searched his body and around where he committed the suicide, but we could not find any suicide note. But we only had we had a kitchen knife and a simi, which he was holding from last night. Ramoro maja higni apaga beach dhi nyime kod yudo thieth osiptal ma AIC Litein bang' chamo thuol mantiere kod kwiri. Kaka Cynthia Onyango lerono, min rawerano Emily Ruto wacho ni wuode ne owuodho thuolno e ofuku kendo chame ma bang'e oluwo e pi modho. Amos Kipto, rawera maja higni apaga beach kende mawuok e gweng' ma Chemogoch ei Bomet ma Masawa, en rawera masani lakteche rango ngimane machiegni ahinya. Kaluwore kod anyuola mare, Amos osebedo ka uso kongandiwo e dho aora moro bang' weyo sikul, kama odiochieng' manyoro ma en chieng' ngeso, joma osebedo ka okonyo e hand uso andiwo ne riko nego thuond alum e dho aorano. Moko kuom joma ne nitiere e dho aora kanyo kata kamano, wachore nonyiso Amos ni nyalo bedo ni thuolno oorne mondo mae jonyiewo mar konge ma uso marandiwo. Wach ma kama odonjone rawerani ma okawo thuolno kendo chako chamo aching' kapok otho tikli. Sasa alikuwa ameanzisha hiyo biashara ya kuuza chang'aa. Sasa baada ya alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa nausia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika huyu nyoka. Sasa wengine wakatanganya labda hii nyoka anatumwa kwaka ndio usipate wateja ya kuusia. Ndio huyu kijana alikasirika akashika nyoka mpaka nyumbani. Sasa alipofika nyumbani alikuwa ameficha nyoka. Sasa huyu mama yake alipoona kijana yake ameshika nyoka ndio alianza kupiga nduru. Ndio watu wengi wa jirani wakasanyika huko nyumbani. Sasa nilipofika huko nikaambia nini shida, akasema ati hiyo kijana ndugu yako ameuma nyoka. Kaambia ni nyoka aina gani, ati ile green. Amos bang'e oringo nyaka dala kama oyude min gi Emily Ruto mawacho ni oneno wuode rando kachamo thuond alum ma bang'e oluwo e pi modho ka ng'amo chamo chiemo manyasi. Niliangalia aliweka mfuko, watu wanasema iko na nyoka kwa mfuko. Nikasema hiyo ni uongo. Nikaona, nikasema madhe wacha nitoe, akatoa. Nikapika nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukunywa maji. Alikula tu, alimaliza na alikunywa maji. Watu anakimbia anasema woi. Kaluwore kod laktar maduong' e osiptal ma AIC Litein Dr. Valentine Mbithi, oyango ni rawerano ne oringo osiptal no odhiambo manyoro ka ngimane nitiere kinda kuru kod Asumbi, kama ne omiye thieth mowinjore e kindeno kendo gisani to ngimane bet ni kare. Dr. Mbithi kata kamano olero ne gibedo kod buok maduong' kaka jochiw thieth kaluwore ni pok gineno jatuo e kido mar Amos. We received a young adult male with reports of having ingested a snake. He was received in critical condition and was started on management for anaphylaxis related to biotoxins from snake ingestion. He received the necessary treatment, was admitted in our HDU for continuation of the management and for close monitoring. We are happy to report that the young man is now in a stable condition and has come out of the HDU and he's recuperating well. Bernard Kipkoech, men jakom mar osiptal mar AIC Litein, oyango ni gin kod chenro mar rwako rawerano e chenro mar thieth makende mar tuoche mag obwongo kaluwore kod tim ma otimo mondo okonye kik onuo lwete kendo. Baada ya huyu mgonjwa kupata matibabu, tumeongea na usimamizi wa hospitali hii waweze kumwangalia huyu mgonjwa kwa upande wa akili kupitia kwa ile unit ambayo inaitwa Mental Health and Rehabilitation Unit, ili atakapoenda nyumbani asiweze vile kurudia kisa hichi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Moko mjokanya sekta mar somo dwaro mondo me piny owacho kony skunde tego somo e yor lony manyasani motelo ne chako chenro mar somo mar senior secondary. Japuonj maduong' mar skunde yawuowi ma St. Joseph Rapogi, Mr. Erastus Nyagwa, wacho ni somo e yor lony manyasani dhi konyo malich e tego chenro mag somo e senior secondary. Nyagwa wacho ni ka okalo kuom lony manyasani, japuonj achiel nyalo puonjo kata klase 15 e skunde mopogore opogore.
wacho ni kata skund sekondar mar St Joseph Rapogi dhi nyime kod tiyo kod lony manyasani e weche mag somo, kowacho ni jopuonjre mage kinde ka kinde ipuonjo kod jopuonj mapuonje skund nyiri ma Alliance ka itiyo kod lony manyasani kata virtual classes. Able to go. I believe we are well prepared for them. We'll do the 3 pathways so that we apart from STEM, which is our backbone, these are the pathways we'll take into consideration. But the biggest challenge that our school being as one of the schools which are being sought by parents, we tend to imagine that the number that will turn up will be big. Kwa mbele nyakor mga jongo ganda jo kak Singri ma Nairobi ochako kenge mag biro kanyakla kendo konyo jowete gi mochano koting'o jolo kendo ka gilose kinde romo mar gi Nairobi gikoni dhod kak Singri osedong chien e weche mag dongruok kendo thoth nyithindgi notieko skul to donjo mane weche mag lupo nikech onge mag omenda magi nyalo dhi gi kuonde tiegruok. Giluwo ni lek margi eneno ni kata mine ojiw kokalo chako negi ohelni matindo manyalo loko ngimagi. Riwruogno jiwo jokanyo man kod lemo kod nyalo mondo mak lwet nyithindo e kor gwenge mondo mi gikel lokruok madwarore. Ma welfare makonyo ji ka in gi liel ka welfare ni konye, ka in gi chandruok mar hospital welfare ni konye, ka in gi wach school fee welfare ni konye, ka in gi chandruok mine e pesa matindo ma ginyalo chako go ohala gi gik mamoko bende watimo. Inwango ka nyathi kotieko skul onyalo mana dhi e lupo, to wan kod ogendini mopogore opogore kani endi maka wariwore. Wan gi jopuonj kani, wan gi lawyers kani endi, wan gi doctors kani endi, magi nyalo kelo wigi kumoro achiel kendo gikonyo nyithindwa mondo donje sikunde mopogore opogore. Koro jasiasa mora mora manyalo yie biro geronwa kak Singri ok wanyal tamore tiyo kode. Mane momiyo wantie achiel nikech jasiasa be dwaro ka ji nie riwruok. Riwruok mar Kak Singri Welfare Association gi focus target margi en maendeleo. Ging'iyo kaka ginyalo uplift wamama, joma ntiere gi small businesses, kata nyithind wamama gi kantiere opportunities to imiyogi. Kuom gajuang dakika 35 ochako kawo yo machiele chenro ni maro imoreno kan Typical Juma wacho ni entiere kodwa e chenro kaka kamano wacho ni giomako dhoge en wach mar kijana mochamo thuolno wacho ni piny ochimo kure walemuru na nyithindwa kod piny Kenya mangima wacho ni ma en Satan. Soto Dhiambo Jarusinga wacho ni en kanyo gi Michael Odedero kamana ahinya kuom ote mari kaeto be aneno kanyo ote kanyo moor gi James Maina wacho ni weche gi chopo ne yo makare entiere kodwa e chenro kata kamano wacho ni weche matimore pacho kae momako dhoge. Aneno kanyo mwalimu Jael gi mwalimu Bernard wacho ni Rio maber ahinya kendo entiere kodwa e chenro kawuono mora ahinya gi chenro maro imorero kamano kuom ketera mogi TV benano ote mar Faith Mzomo mwalimu kantiere Malindi wacho ni oseketo wang'e chenro ni nyaka ne wachaki ratil kacha en mana koda Charles Owuor wacho ni en bendo se check-in kaeto bende aneno ote mar Ken Msafi mar Yenga Ulore wacho ni en tie gi men gi Maureen Nyalenge gi wuon gi Joseph Nyalenge kaeto wacho ni jo Kenya omed mana chung' motegno gi Margaret Nduta mondo mi owe thuolo gi sirikand Kenya kotene gi jatend piny Kenya William Ruto gikwa mondo mi owe thuolo wacho ni kata ka bere to duoke e Kenya ka ong'adne buch tueche pacho kae. Patrick Awange kantiere Yenga wacho nombo mora ahinya gi chenro kaeto Kevin Arucho wacho ni weche moko tek jadolo bambo chuo wetene wacho ni otimore malit manade. Otis Nyawade KE wacho ni entie sindo mwalo weche gichopo ne makare en bende kaeto be aneno kanyo ote mar Christine Oniala wacho ni osecheck-in kaka pile kendo sebedo kodwa e chenro nyaka ne wachake. Alola Junior wacho ni Ruby Orphanage entie kodwa en bende kata Vivian Otieno Vinci wacho ni jo Migori wakwayo mana kwe kende e kind jotelo. Ano Vivian. Ano bende Florence Cartel wacho no wuoro piny entie Bondo Town
manonya seme entie bondo wacho ni Semerian soka omos magi kata wakili yani remoto wacho ni entie ruai opwoyo gi sirinyo kaka jo Anglican odagi wach mar lando omenda ma ng'ato gole kanisa wacho ni ma koro bro duoko liet mar siasa mosebedo ni chien wayuo kendo mateno dogi mag mangtuke ikiti mabor. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Donge inni koyo wikachiel no bendo serumo. An poka winjo ka Prince luongi ni mama. Kade benini hera nyathino to kapar ka indi tere mabor. En giseher gisechako bedo machiegni. Temane mondo inimigi thuolo no. Isetieko. Untiere osetieko wuoyo. Usetieko wacho na weche manono ma unu wachogi. Nyaka bed mane kinda kodi. An ok adwar ni mondo ng'ata ong'e wachni. Ngima mar ng'ato nyaka tho mare chakrega mana kuom anyuolane. To onge gimoro malong'o kuoma manyalo hinga anyuolana kata matin. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Kama hera ungetong. Oluoch kwaru no era kendo nwadako di maber. Chunya rio chigni chako wuoth moro mabiro miyo gik moko kethore. Koda sani okenyedak kodi. Chunya rio marowere manigi ngima maber ne oriwore kanyachiel kaluwore gi chenro mane oketi. Nyako siku gero simba. Kata kamano, e bwo hera mane gin godo, ne nitiere wach moro mopondo. Ok anyal wacho sirino nikech ne misekelo gima ber madhi konyo. Be hera gino inyalo geng'? E Winam Cinema, Jumapil, 2:15 otieno, kod 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Club Mara FC Leopards no wuok amodhi gol achiel kuom achiel gi Club Mara Shabana FC e tuke adhula lig maduong' e pacho kae. Tugo machielo Club Mar Bidco gi Mara Sugar no hinyo Lum Kayem nono bang' wuok amodhi 0-0. Dares Msaga megusa kwanza, nafasi ile, nafasi Kevin Omundi Nyabuto. Kama furaha inaongeza umri, basi mashabiki wa Shabana wataishi maisha marefu. Wametangulia Shabana Tore Bobe. Kwa kweli hii Shabana mwaka huu sio ya kawaida. Anaikata Samuel Semo. Clifton Mieso Ayisi anaipiga pasi, nafika kwake Mbaja Semo. Kwake Clifton Mieso Ayisi. Clifton analeta nani Ovela. Michael Ovela Cheng anaambia nipishe kama ilivyo ada moja. Lazima vitu yefanya.
Elap Manyao Stadium, jatugo Brenda Chieng nolo gonde ariyo kendo konyo tim Kenya mar Junior Starlets jotugo manyiri maigini piny mar 17 loyo Uganda gonde 3-0 e tielo mar ariyo mag tuke manyo tiko tuke mag pinje duto. John Ugola noloyo ne Kenya gol mokwongo e dakika mar 4, gol no mano tero tugo ma Kenya nyime gol 1-0. Bang' jotugo wuok e yueyo, Kenya no manyo thuolo mathoth mag loyo, kata kamano Uganda no rido. Mana kulundai kama chuok to tugo rumo, Brenda Chieng nolo gol mare mokwongo kapok omedo mar ariyo. Bonde mamiyo Kenya locho tielo ariyo duto bang' loyo Uganda gonde 2-0 e tielo mokwongo mano bagi e piny Uganda. Joy Angela, kwake Brenda. Joy Angela Valencia. Cousins. Brenda Chieng wa kwanza, Brenda Chieng wa pili, Brenda Chieng, Brenda Achieng! I'm standing there, my mind is telling me that the Kenyan team has more maturity. They've got the experience. They've gone to the World Cup. They played against DPR Korea. They played Mexico. They played England. And even though they were out in the first group, but they had that experience behind them. So the players that the Kenyan team has, the 8 players, they were brought into this competition. If I was the coach, I was going to do the same thing, isn't it? When we played our away match, there were some gaps, and we had to fill them in training. And also we had our best players who were not able to compete physically, but once we got someone like Asiko who could hold the ball for the rest to join in, and then it made the team comfortable in attack, and then we got our first goal immediately. And then now bringing in Brenda as a game changer, I think it summed up everything. Mojo tuka men 120 no yore tielo mar ariyo mag tuke manyotiko tuke mag pinje Afrika mano bagelap mana Ivasha Wrestling Arena. Kidieny mar kilo 70 kind yowuowi Nur Ratande no bedo jaloch e kinde ma Isaac Collins no tike thuolo mar ariyo. Mathayo Mahabila no kawo loch e kidieny mar kilo 74 ka Devonte Ashley gi Dan Kagode no lo e kidieny mar kilo 53 nyiri gi yawuowi kaluore. Jacob riwruok matao tuke magamen pachoka Anthony Kariuki kaachiel gi jagoro mar Eric Walucho nolero ni jotugo mano tiyo maber biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mibiro bagi e piny mar Morocco. Gol makende manolo gi jatugo Nickel Merino e dakika mar 20 no konyo club mar Arsenal loyo Chelsea